Siasa ogik amini mos. Wan oganda Luo nitie kaka ong'ewa. Wasekedo ne ratiro mag ji. Wasegore ne weche mag siasa. Wasewito ngimawa e weche mag siasa. To nyaka wang'e bende nitiere gimiluongo ni economic liberation. Jowa ok nyal chamo human rights forever. Human rights nitie. But wan gi human rights to waonge nderni. Wan gi human rights to waonge go osiptende maber. Ne ni koro nalaro gi Tom Moi Eldoret. Moi Eldoret oa bang' Russia ma Kisumo mane Jaramogi Oginga Odinga moketo. Ang'o miyo Moi Eldoret ema nobedo level 6 hospital to Jaramogi to nyoonge? Siasa. Sani ka tuo goyi ka, an ni jatuo moro dwa goya ka be modier mana nono dalana ka gotieno. Iringo mana koda Kisumu. Tuo dhano nyaka tuo. Tho be ji biro tho te. Ni igola dalana ka kama bede gi chiega mos. Ni alaro Kisumo. Koro dobed tuo modiya to. Kendo ok achopo Kisumu. Dwaro ni wabed gi thieth nyaka e osiptende ma Homa Bay gi machiegni minyalo chope. Wadwaro gik madongo e thurwa ka. Nyo Ruto kawa kotudore gi Raila moketa e komni. Jaluo pok nobedi. Emomiyo joluo ok ong'e ber komni. Chieng' moro nyocha agocho ago simu ne osiepna ma Nyang' Nyong'o. Nyocha awinjo ka odwa kiero en be wach matin. Ni sirikand ni kama kama. Apenje ni profesa. In ema nigona simu every morning. Ni Jaramogi osendik cabinet memo, memorandum mar cabinet. Ni mondo Jaramogi obed level 6. Dwarore ni mondo approve. Ma no ka joga osetamore ni ok goye sei. Ma aketo gi githuon ma gibuodho mwamanyo yore te mwapuodhe ma goye sei. Sani Jaramogi Oginga Odinga level 6. Nyoro Kisumo yudo bilion 8 higa ka higa. To bilion 8 ni Jaramogi nimiyo mana 300,000,000, 300 million the whole year. Sani because en level 6, e budget manyaketo manyatero e bunge nyocha chieng' tich adek. Waketo ne Jaramogi bilion 3 gi milion 200, 3.2 billion. 3.2 billion idhi los go Jaramogi bedo chale gi Eldoret, ochale gi Kenyatta Hospital. Mano nikech wan e this government. Ni nyomba di onge treasury, onge ng'ama nyalo go sei e gino. Eto nyo koro wa, Madaraka Day biro Homa Bay. Wabedo piny gi gavana. Okona ni madi. Ka ema ywake. Akoni wang'aya wayek ka. Wach ni jatelo biro mi ma wayudo rot. Wayekogo. Ere kaka dwayeki mondo gik moko odhi Homa Bay kaka odhi kuonde moko kumoro amora ma jatelo time nyasi gik moko dhiye to marwa ni to dhiye mojuol. Ni wakelo pesa Homa Bay ma olore ka koth. Ma pap cha uneno koselosi utieki. Nderni ma Homa Bay maringo aringa oyaye sani kia kamoro ni God Bondo. Kiwuok ka God Bondo nyaka inyon kichiko Arujo. Wadhi bedo gi lanes ariyo ma mtokni ringo kocha to mtokni ringo koni lanes ariyo ariyo. Dual carriage way Homa Bay. Koro kwayudo yore ma Homa Bay town go te nyaka me reserve nitie moro nawuogo ka alela kadonjo Ruga kana campaign adoro gavana mago koro ikete lam. Kendo nyosebedo awarded nikech jatelo biro tarik achiel. Agolo pesa bilion 5, 5.4 billion odonjo Homa Bay e nderni. Milion 600 amedo miloso go dho nam mondo meli ochak a Mbita aminoa Homa Bay kadhi Mbita nyaka Mfangani. Kendo meli mar sirikal osebedo assemble dwe mar 7 donjo ka pesa ne asegolo mochulo meli biro ka mar sirikal ringo ka Homa Bay kaka ringo Mombasa. Uparo ni gigo ne otimore ka ok wan e sirikal. Sani we koro awach mapiyo piyo nikech aneno ka jadolo bende bedo agitated. Jadolo ng'uona mana matin. En ni jogi budhona. Tinde gibudhona tich odhi Nairobi ka ok an Washington to an China. Ka ok an China to an Ethiopia. Ka an kure. Koro mondo ayud thuolo abi ka. Jogi siso negago. Ka an be koka wuo anyalo tho piyo. Wuoyo ni chiemba e gima berie. Koro wawach matin. Uwinjo ne neuru. Siaya. Budget wadhi miluongo ndara moro wagolo agola e cho ei Gem to ng'ado e Ugunya to nyaka Lego. Mano ndara mwakete budget ni. Ndara manyo ochung' wang' kadhi Kamito ka Jodonga kilomitas 4 mano nyo waserwake pesa. Ndara mawuok Kalandini kadhi Luwak nyaka kamoro ni kona ka Elija bende wakete pesa en bidhi chake. Mano Siaya. Ngima moko kuro to kiduogo Kisumo ndara manyo wuok Mamboleo nyaka Muhoroni Kisumu manyocha go tange ni kama nyo wasekete pesa tich ochakore kono. Ndara moro wuok Olo kadhi kamoro ni Lela e Kisumu West wakete pesa. Mano badi moketo. Bende jatelo ok opingo. Owe aweya ni ka joluo we oyudie gisethagore ahinya. Ndara machielo madhi Chiga akete pesa. Iwuok kamoro ni Katito idhi Awasi wakete pesa lam dhi donjo kanyo. E budget mano oloso. Kibiro Migori we atim kadho Homa Bay. Kibiro Migori piny mar Awendo kiwuok e cho ginene Kanyawanga kiwuok Kanyawanga idhi Dede kiwuok Dede idhi Rapogi wakete pesa. Kibiro Stella Stella bende e yo mawuok Stella no monego bed ni dhi Makala no Bongo to wakete pesa. Kibiro Suna East ndege mapera manyo iloso wamede pesa. Kidhi kar osiepna ni Masara eka kone gobi ofis ni Masara dhi nind mos.